Kwa dhi mbele Nakuru mg'anyo riwruok mar Jochiw thieth kata clinical officers obuogo dhi ng'anyo pono ni apisas machiwo thieth manoteng' lwetgi moga pono ne kaunti ma Nakuru tok orak mar girumo dwe mar auchiel kod tich. Kane gilose boma ma Nakuru, jochiw thieth makwan giromo 538 ywak ni noriembgi tich apoya nono odiechienge auchiel mokalo. Ma koluwo ote mar piny owacho mar kaunti ma Nakuru ne orak e winjruok mane gintiere godo norumo tarik 3 dwe mar auchiel. Jochiw thieth go wacho ni gavana ma Nakuru Susan Kihika kanodonjo e tich to nowacho negi ne joma ondiki e yor orak ne gibiro ndikgi e tich. Jotelo go mag riwruogno wacho ni chenro mag chiwo thieth mar Rufaa ma Nakuru koro yudore kata yudo ng'ikruok kaluwore ne kwan joma ondik tich tin kipimo gi jogo mabende chopo kanyo ma jotuo. Jochiw thieth go koro chiwo thuolo mandalo 10 ka ok kamano gibiro ng'anyo. They were simply disengaged, and people are appearing in hospitals that they have been engaged. They don't even have any paper to go and work there. We actually do not even know if they are officers as we are being told. And I can tell you the situation there is chaotic because the clinic officers who are there previously have been terminated, and those who were being engaged in a very funny manner, they even refuse to report. Sio vita, sio nini, tunaomba angalie sana because mambo ikienda mbaya hapa Nakuru ndio utaenda. Hii General Hospital PGH ndio utakuja kuonekana. So tukipoteza wale watu wazuri, na ukiona wale wanaenda nje ni wale wazuri. Watu wamesoma, wako na skills, ndio wanaenda. Tunaachwa na nani? How long are we going to look at healthcare as just another sector and not as serious as it's supposed to be for this nation to be able to move forward? So for this we say, and we ask the county government of Nakuru to look back and look at the people that